Kawuono en tarik 8 dwe mar 11 higano mar 2012. Maendi en puoch gi pak madhi ne jogo ariyo mane oyombo e yiero mane otimore e dala mar Amerka. Oganda mar Joluo e piny mangima oro puoch kod pak ne Jaduong Joseph Biden kod Mama Kamala Harris. Wan kaka Joluo wamor kendo wageno ni dongruok dhi medore e kind pinje ma Joluo odakie kaka Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan, Ethiopia gi mamoko kod pinyno mar Amerka. Joluo ma odak loka bende oro puoch kod pak mogundho e kindegi ne mano mabiro bedo Ker Joe Biden kod Jalup Ker ma en Kamala Harris. Mad Ruoth Nyasaye gwedhu, mad utine jopiny kaka owinjore, mad hera mar jawar kwaku kaka okwako jogo ma ogeno ni nitiere teko kuom riwruok. Puoch kod pak mogundho. Congratulations and we wish you the very best in the future.